Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriend's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. What you tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Imbore janeno mar Chuny Onagi TV kendo machiegni winjo wechewa manyien mabedo sechopo e mesa mar kawo weche midhiambo masani. Kama dhi taie weche gi eki en an Gerald Bonyo. Ka wachako wayudo weche go eko yo nero machuok kama bende wayudo ni thieth mabende osebedo ka dhi mbele gwenge go eko ma Kisumu Central koro to ne ochopo e Ng'iende. Skunde be koro ibiro yaw week no ero manyien bang' Ker Ruto golo chik makamano. Mago kod mamoko machiegni winjo wechewa manyien e yor adimba ka wachako mana gi weche go eko matimre gwenge gi eki ma Kisumu. Kama wayudo ni chenro no ero mar chiwo thieth manono mabende ncho chan gi jaod bura no ero ma Kisumu Central, mano Daktari Joshua Oron, mabende kawuono ne timre gwenge go eko ma Obunga to gi Lolwe. Ne ochopo e Ng'iende bang' ochopo e ndalone mar adek kane ochako kanye gwenge go eko ma Nyalenda nyaka koro ne orume gwenge go eko ma Obunga. Joneno kendo jopiny mabende ne ochopo kanyo ne ng'eny kabisa, kendo kwan gi ne nyaromo 500 ka koro ne wayudo ni dhano mathoth nigi hinyruok, lakini koro en pesa mabende miyo koro ok ginya chopo osiptende to bende sani dakteche ogomo. Mor gi ilo ne okwako dhano mathoth kendo ne gichiwo puoch gi pak ne Daktari Joshua Oron. Kama e kaka ne weche odhi mbele gwenge eko ma Obunga. Kona biro dwaro thieth, ayudo kony, ayudo glass mar wang', ayudo yedhe mag matatisha, kata sani adhi ka yedhe mag leki. Koro miyo wapuonjo Oron kuom tich maber about our healthcare, kendo onego otim bidi gi konyo jopiny kaka otimono. Nono maonge moro ng'ona. Omiyo wapuonjo Oron ahinya kuom tich maber motimo mbele konyo jopiny. Sirkandwa koro nyaka bed macho nikech wach mar ratiro interfere gi ngima mar jopiny. To ngimane gima duong' kata sirkal ok nyal manage ka onge ngima jopiny. Ke jopiny go e sirkal.
Mane wach manyo sirkal mondo gi take care of the health of the wananchi. Nyinga Benta Gini, adake Yobunga ka. To kama winjo ni thieth nochakre wuok tich, koro odiochieng' ma kawuono wang'e ni thieth biro ka, ma koro wabiro. To an gima ne chanda ahinya en korka wang'agi, wengena gemo ok nen ga maber, to gimedo ga luonga saidi. Koro kane abiro ka, aneno ko thiedha, koro kendo koro wagone mana mjumbe wa erokamano kuom kelonwa thieth manono, onge gima ng'ato okwaya, yath omiya nono, angolo bende omiya mondo adhi asomgo, aduoko mana erokamano. Owacho ni mana mheshimiwa Oron to kod jomoko wan erokamano ber kelnwa thieth manono, to jomoko to hinyre kuonde moko machielo. Koro kuom ng'uonogi digitime kuonde moko bende kama, to gima wakwayo kendo sirikal mang'eny ahinya, sirikal okonyie jok mahinyore, to sirikal bende mondo ong'e ni jothieth ka gin ema wang'iyogi, gin e nyasachwa mar ariyo. Ma sama thieth onge osiptal maduong' kama chalo kamano ni dakteche ogomo, wahinyore mang'eny. Koro mano to kwayo ma watero ne president marwa gi jomochung' ne health. Erokamano odiochieng' ma kawuono, aduoko ne mheshimiwa Daktari Oron erokamano kuom kelonwa free medical camp e Ogunga waka. Apani kaka uneno sani kaka piny chalo, dakteche ogomo, Uganda hinyore gi tuoche mopogore opogore. Koro aduoko erokamano ne mheshimiwa kokelonwa medical clinic camp ka, koro chuno jowa biro cheko dendgi ka. Kata ne machung' kani, denda ne lit, nawinjo ka ribsga gi lit, kora bende ne lit. Asebiro maneno laktar, kendo sendigna yedhe madwa dhi muonyo mondo awinj go denda. Molo amedo makwayo Daktari Oron, omedi matimo ne jopiny gimotimono, mabiro miyo wang'e leaders mwayiero gi leaders machal nade, to waseneno ranyisi kuom Daktari Oron. Kendo wakwaye obed yaro bade e constituency ka, kata dhi nyaka e constituency ma oko, be jowa ntiere mathagore kanyo, gimbe gichak giyude thieth kaka jo Kisumu Central mwane ka jodak ma Ogunga within railway zone. Waduoko ne erokamano maduong'. Mano ero ne chiendo no ero mar chiwo thieth ma bende ne odhi mbele gwengegi eki ma Kisumu Central, ka koro wachiwo mana poch gi pak ne Daktari Joshua Oron ma bende oneno nokony joge seche ma koro dakteche be odhi e gomo sama kamae. Ka wadhi mbele ni jatend piny mano Ker William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuono koro ne owacho ni sikundego eko mabende osebed ka olor kuom ndalogo eko machuok, ma bende ne gisoro nyime yepo mage nikech kothno ero ma bende osebedo ka ketho skunde mathoth. Koro tibiro yaw tarik no ero 13. Kamae kaka Ker William Ruto ne otwak. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Penjo maduong' en ni to koromo chieng'no mar wuok tich bende sikunde biro ikore mar yepo, to bende osechak ger sikunde, pok waneno, warito mar neno. Ka wadhi mbele en ni familia moro ma bende wuok e gwengego eko ma Kakwangoi mayudore e Elgeyo Marakwet koro to ne oyudo lal mathoth bang' puothgi madirom eka 1.5 ne koth ketho. Familia no ero kane wuok gi jofwambo ne giwacho ni puodhono ero gisebedo ka gipidho cham kendo ne timo maber, ma kata sani ne gin gi cham kanyo kane pok puodhono koth oketho. Kama kane familia no ywak. Siku ya manane karibu saa 6 hivi mtoto yangu akasema, mama nini inasema kum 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 kwa nyumba. Nikasema ni baridi.
hata mvua inanyesha kwa nje. Akasema mama choge basa. Nikamwambia kibendi nesang. Akaenda nje, akaenda kwa nje kidogo. Nikamwambia kuja nyumba. Akasema sitakuja. Maporomoko haya yalileta hasara kubwa sana. Shamba ya ekari 1.5 liliweza kuathirika na shamba lenyewe limepandwa mimea. Mago eko gin moko kuom lal go eko mamede koth masani koro mapek chwe osekelo ne jo Kenya, kendo wabedo mana kwayo jo Kenya ni wabed mabor gi kuonde go eko machalo kamano niwach ok wang'eyo tut mar gwenge go eko. Wachno ero mogik mabende wan godo e mesa mar keyo weche odiochieng' ma kawuono ni en lamo mar dhano moro amora mondo odag e ngima maber kendo odag kuom ndalo mathoth. Ka jogo eko ma koro hikgi oniang' to koro kadhi achiel nade mathoth sama koro koth chwe mapek, emomiyo jodak go eko mawuok e gwenge go eko ma Kiptunya mayudore kar od burano ero ma Chesamei koro to ne owuok oko mar kwayo jo Kenya mondo mi orit jogo eko mabende koro hikgi oniang', mabende koro ok nyal. Ne waneno ka nitiere jogo eko mabende ok nyal kata kadho kuonde go eko ma koro pi kadhie newach gionge teko kendo pi nyalo ywerogi. Mae kaka ne jo gwenge go eko ma Chesumei ne owuoyo. La kipekee kwa wakongwe hawa kutoka eneo la Kichire, kaunti ya Nandi. Msimu wa baridi nyingi, wadau wameonelea kwa sababu sangine wanakuwa lonely, wanakuwa they are digital. Hawataki mfunike kama angali yako hai, ni vile yako hai. Ni vibaya sana isikike kwamba mtu alikufa kwa sababu alikuwa na pneumonia ama alikosa kitu ya kujifunika. Lakini kama Mungu amekubariki jamani, ninaomba ya kwamba hebu tu appreciate our kinagogo kama angali wako hai. People think they are digital. Hawataki old people around them. It's part of the lands that have been affected, but essentially what we have to determine at the end of the day is how much of that land has been affected, if at all, by this project, and what kind of compensation is due to them in regard to the cases that they brought before the tribunal. The whole thing has been done because NEA deliberately decided to leave the design of the scheme and do a different thing. So what they did was contrary to what is in the design. And when we asked them why, they were not giving us any answer. And this design should have taken 5 years. It is now almost 15 years down the line. And on our side, we know that this gully has been formed here from natural stormwater. It is not irrigation water. So actually the area where we have not even started doing irrigation. So that is their claim. We have had our position, and the tribunal has given our lawyers to file their replies within 7 days. Mago eko e weche go eko manyien mabende koro ne wan godo mesa mar keyo weche otieno masani. Tudri kodwa kiny ka weche go eko mabende pod waluwo ni en jaod burano ero manyatike. Bende koro ne owit oko e duond burano ero mar ODM ka itude kod bedo agent no ero mar duond burano ero mar UDA. Mago kod mamoko tudri kod odiochieng' makiny. Ka bang' mae to wadhi bedo gi ngolo no ero mayom maber ikelo nigi Heart Music Band e chuny Onagi TV. Kama ne tayo chenro ni en an Gerald Bonyo.